riwruok mar Rufa. Sani ka jatuo dhi kacha gi okuma mar thieth mar SHA to giduoke giwacho ni oyo SHA ok wakao. To ang'eni ute thieth mago mag ji giwegi mantiere kor gwenge ema jogo manitiere dala kata e rural areas thoro dhiye. To koro kok gikaw SHA, jotuo ywak ni wasechulo SHA, ero wach ni SHA nyaka ichule higa. To kidhi od thieth kacha ok iyud thieth makare kata itami ni nyaka koro ichul cash. Sharon, sorry, Joyce erokamano, ing'ene ang'iyo luongo machalre. Erokamano Joyce koro kumiya thuolo mar ariyo mar koro twak gi jo Kenya e weche ma koro hinyowa mogik. Ahinya ipenja mokwongo ni to Kenya chomo kanye. An kaka Sankara, kaka jatend rawere chama mar AFC Party, aneno ka Kenya chomo bugo nikech sirikand Kenya Kwanza muodo uchumi wa kapere mende. Sani gimakore ni gin e broad based. Broad based ni en kama okiwuoye, okikwer, yani okikwer gimineno marach. Kikwero gimineno marach titinyi simani waluwo kodi Kasipul Highway. Kasipul Highway en kama igoye ji gi kidi tilawe ji go jala. To kowe mano. Osiepa moro wuoye weche mag rapim mar mwandu kata gimidendo gi dho ngere ni GDP. E Kenya kakirango GDP marwa atamala 4.5 ema dhi weche mag thieth. Mano pod ne piny mokalo, mano bende kata ki katiba ntiere gi threshold gi dho ngere monego bed ni GDP percentage ne dhi weche mag thieth, somo kaachiel kod arita. E pacho ka weche mag somo gi chalo mana gimi kony mikonyo godo jagunda kele pacho ka mondo kony godo jorotenge. Ok en gima sirikal okawo kete maino kaka ting' monego bed ni giting'o ne jochul ushuru. Nikech kawuono ka wawuoye kuma Kenya ochimo, Joyce, ere kuma Kenya ochimo ka jopuonj ok chul. An e board of management mar secondary school. Capitation mar pesa mar nyithindo monego gichule wik nyathi ka nyathi. Sirikal kelo sama gidwaro kendo gikele sama tam dhi rumo mondo pesa ni ochoko duok malo nikech chik wacho ni ka capitation okel to koti kode nyaka duoke ikele sama third term kaka ji dhi loro ka pesa no biro. Development projects mane school opango mago koro modho pi. Ka wadhi e weche mag thieth, an nyanyisi ni nchaka weto baba na kendo ncha wuotho gi baba e osiptende mang'eny Kisumu. Tadwa nyisi ni SHA no en gima muhimu ka private hospitals kata osiptende ma ji giwegi nyalo kawe. Gimomiyo inyalo yudo kidhi osiptal maduong', regional hospital, Joyce, onge gi vital drugs. To kiwuothi dhi osiptende mag ji giwegi tiyudo yedhe ma ochung' ka, yani yedhe ma ni manyo osiptal maduong', kadwa luongo nying osiptal. Awani dhi osiptal ma en osiptal maduong' ma regional facility, inyisi ni yedhe gi ne wasetimo order, gibiro next week. Daktari ting'eno nyisi ni jatuo nego chuoge yadhni in less than 24 hours. Idhi timo nang'o? Idhi osiptende mag ji giwegi, iyudo ka yadhno nitie. Kaka jogi biyudo ga yath, to osiptende ma onego bed ni bedo gi yath pod otamo wang'e. Momiyo ka SHA ok nyal konyo jopiny e osiptende ma ji giwegi, tineno ka koro sirikand Kenya loko kata koro gigo punda gi ngimawa bende. Ka gise uchumi gimuodo ka pere mende, health bende koro giloko gigo punda. Ng'amo kawo mang'eny ema yudo mang'eny. Kenya chochni. Ineno ka jo Kenya atamalo 57 wacho ni Kenya chomo ibugo. Nikech ka ji ok nyal chiemo, ngima cost of living, sirikand Kenya Kwanza wacho ni ngima economy stabilize. Kendo ji ni maber, ok wadagi economy no tiyo mana malo kanyo, tiyo ne Ruto gi Lange. Nikech economy matiyo onego bed ni an kaka Sankara ka an piny ka awinje. To cost of living ok en mana bech mogo kende. Mogo giwacho ni nowuok 250 mochopo 165. Giwacho ni nengo mag chai owuok ka yuto ne owuok e bilion 154 mochopo nyaka bilion 250. Lakini e ground ka ano kane gino ok wawinje. Economy no mor mana ka kulundeng. Economy stable no en mana mor ka kulundeng. Nikech ka economy tiyo to chikwa kacha Joyce na wuok chiga. Joka diju biro nyisa ni Sankara economy tiyo nikech ka dhi Kadiju primary school tayudo ka nyithindo nie school. Kidhi Ayaro to nyithindo somo, kidhi Renja nyithindo somo. Kiwuotho Kisumu East kanyo shida chalo mana gi ma jok mantiere koni gi bende winjo manyiso ni economy no oruombore. To kendo kok watang'
design ma joge nyodho godo economy wa kaperemende ne ok wabi chopo 2027 ka wan gi uchumi no biro bana bet mar joma tin. Iyudo ka jomoko nigi pesa mokalo chalo onyinjo, ing'eni onyinjo en winyo magero ot to wuotho kochoko yugi to soe ode ma kendo koro ode no chak sine chako wuok oweyo. Mane kit josiasa ma Kenya okwalo gimoko nyal chamo. Iwinjo ni ng'ato kwalo bilion 2. Joyce, bilion 2 kikwalo kitiyo gi bilion 2 inyalo chamo bilion 2 igni 80 manyiso no nyuoli tichamo bilion 2 ni nyaka itho miwene gundi. Iwinjo ng'ato nokwalo 104 billion, ng'ato okwalo 15 billion. Ka wacho ni Kenya chamo ka peremende ariambo nikech peremende gi minyodho to dhi ok duogi. Koro nyaka wan kaka jo Kenya wang'e ni sani koro yiero biro, wadwa yiero ng'a gini, wan be wachiew. To kata ka wachiew shida pod nitiere kae nikech ng'ama odenyo tek sana mondo otigi wiye maber kochope ballot. To kapod nitiere kuom odiochieng' manyoro e kinde mane jodolo mago mag Anglikana kotelne gi kanyo kod Jackson Lisapit bende ne ging'iso od bura mar mondo mi okal chik magayo weche mag goyo siasa ma uhiwe pacho kae nikech wang'eyo ni sani koro pok wachopo time mar campaign mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 ka bende ne gisiemo jotelo manitiere e sirikal ma kinde ka kinde gidhi e kor gwenge ka gigoyo weche go miluongo kanyo ni empowerment. Mwang'eyo ni sani koro ichwale kor gwenge mopogore opogore. Bende mane gima jopiny dwaro gi sani weche mag siasa mohiu kachiel kod empowerment ma jatend piny kachiel kod lange siko tere gwenge mopogore opogore. Sankara onge empowerment kago, mago propaganda. Empowerment en structured process. Wang'eyo ni pesa igole aguch kanye to tima ng'o. Ok en gima kiwuotho kae kata ni wuotho galo fidwa pogo ji. Ruto dimi ma pesa mwanyal mokwongo wuotho mar speaker mar od bura mamalo moluor Moses Wetangula e weche mag empowerment en ataro mar chik nikech speaker en ex official member of the assembly. En ok en gi side ne, en ng'at mochung' kende. To mano nyisi ni bunge wa omak mafuanda. Emomiyo kata Lisapit wacho ni mondo lok chike. Jogi ok nyal mane chalo ng'amutu oloro na dhiang' kisima mane kuma gimodhe. Siasa mago iugwe makonyogi. Ing'eni kata weche mag basari ipenjori ni to koro basari otudore nade gi sirikal. Ere tiende mondo sirikal okaw pesa ne omi ochul institution ma otelne gi sirikal mondo chul sirikal kendo pesa. Ok gikaw pesa ni to gitere school direct chul na nyathi. Ok ginyal timo mano nikech siasa moyugi mane chiro magiloke ema ginyiewe dhano. Sani kigolo empowerment moko serem se pwapo se skodi e weche mag performance dala king'iyo mbunge kata kamara Shakil Shabir kipenje nang'o misetimo Kisumu East ka igni manyise bede od bura ka zero. Ang'o motimo wuotho gi koatem e ot ka ot oyudo dayo moro motiyo nendo omiyo koatem wawatik Joyce omiyo koatem ni mano empowerment. Magi gik manyaka watamre. Awacho ni empowerment en structured process. Wang'eyo ni pesa wuok e od bura, od bura kalo budget. Badi golo pesa no, pesa ne dhi los godo yo mowuok kanye kochomo kanye. Ka en weche mag thieth, osiptal nigi pesa manyalo nyiewo godo yath. Jatend piny katimo empowerment kara giwuothe osiptende gidhi gi empower jotuo, giwuothe gi dakteche thiedhgi gichiwe yedhe midwaro. Ng'eni kata shishwane ginene sha iluonge ni sha ni inyalo dhi osiptal Joyce tinyisi niya idhi thiedho malaria. Samoro nyochi sechudo to gik kata dwe mar 8 kapok nyegi kelo weche mag premium michulo higa achiel. Koro inyisi ni chula 6,000 mondo iyud Panadol mar siling 20. Mana empowerment adier. Koro nyaka wachiew kaka jopiny mondo wanyis josiasa niya oromo. Ok onego wachiew kaka jo Nepal nyocho chiew cha, lakini wanyalo chiew 2027 e ballot. Wanyis gini koro kaka unene ni opogore gi kaka wanene kaka ojende kendo kaka jo Kenya. Dickson nitie gimeda meda.